regionally and across the globe. Riwruok mar bunge la wananchi bade ma Kisumo owuok oko ma sundo sirikal mondo yie okaw okang' mowinjore ne manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore gi weche mosebedo kosuoto koni gi kocha ewi telo kata ewi jotelo mosenindo. Jokanyono mag bunge la wananchi no bende oseyo jotelo ka giwacho ni weche mag Gachagua osebedo kawacho hinyo chuny familia to kod jopiny manohero jotelo goeko ka gimedo ni tim makamano nyalo nyuolo sigu e kind oganda. Bende gikwayo kwach kich mondo dadho Gachagua mondo ler gimong'eyo ewi thoego. Is equal to all Kenyans. To konego beni Gachagua sani pok odhi o record statement. Issues manye Gachagua wuoye nye gin issues manigi weight. Tho ng'eno en gima pod anyuolane gi jodala gi manyo. Tho Raila Amolo Odinga nyocha litnwa en gima nyocha ne wasetieko. Tho CDF Ogola nyocha en gima lit. To nyo wuoyo kachal ka gima en gima ling kod nonro. So I appeal to the government through DCI, police and all government officials mar concerned. Gin weche madine beni ng'ata ng'atu wuoye to de koro en kamoro. So nyaku kawe ma Kenyans ne ni gik manyo wacho ka adiera onge go to gin miriambo. Kuwe to dhi mbele gi wuoyo kamacha to kiny no yudo kanango yiech makaku bao onge. Kendo chunya lit nekech tho Raila Amolo Odinga mane en babawa manorito Kenya mzima, not only Luoland but norito Kenya te. Maka winjo ka Gachagua koro wuok en mong'eyo tho Raila kaka Raila notho. En jatelo to kwaneko jatelo maber. To Nyasaye kare manonene mogole deputy president post manentie. Osebedo kano chao jakom kata kangima. Sani be podo lawo mana jakom ka jakom no setho. Wakwaye ni mondo koro weyo nwa thuolo kako nade. Jatend duond bura mar PM Caleb Amisi oseyo jatend piny William Ruto kuom bedo gi lek mar higa 2060 kapok ochopo singo manoketo ne jo Kenya e manifesto mag higa 2022.